jopuonj mwamiyo gi package maber, kaeto ginyalo bedo in a position ma ginyalo chulo kata National Hospital Insurance Fund, NSSF, kaeto gin be ginyalo bedo gi payslip ma ginyalo kawo godo loan, kaeto wa build their capacity, kaeto wa motivate gi mondo gipuonj nyithindwa, mondo nyithindwa ong'e kaka indiko gi kaka isomo. Kaeto nyithindogi gima dhi timo ne nyithindogi, nikech unyalo paro ni ka Moi ne omole telo, Moi nong'eyo ni jolang'o nohero chak, kaeto no introduce milk a school ka school. What they introduce feeding program in our ECD mondo nyithindogi bedo ni nyalo madho gimoro school, kendo ka gisemadho gimoro school gikawo lunch mondo kaeto ginyalo rest. So ECD centers bir nyaka to odwa ger maber ma nyithindogi nyalo somo maber. Kaeto vocational training center ne our youth, adwaro yo mondo wager godo vocational training centers. Kadiponi nitiere mantiere sani, wabiro dhi develop the further mondo mi vocational training centers gi were introduce close to katamana about 10 disciplines. Masonry, carpentry, ICT, driving, wanyalo introduce plumbing, wanyalo introduce boat building, gik machalo kamago ero, nikech Homa Bay o surround the lake. Ere gima diang' watim mondo mi waket gi ikre ne disaster kata mamana bath nam kanyo ero. Omiyo wachak wang'iyo mano, kwaseng'iyo vocational training centers ero, wadhi ng'iyo agriculture. Nikech agriculture pur kod pith ma e gima duong' kabisa, nikech wadwa golo nok mar chiemo oko e Homa Bay. En gi lo maber ma wanyalo tiyo gi pi mane waketo cha, watimo godo irrigation matin, kaeto wawuok from the rain-fed agriculture ma ji osebedo ga karelai on, kaeto kwasebedo gi chiemo ya kotosa excess mwabedo godo no, wanyalo timo ni gimiluongo ni value addition. Sama watimo value addition, mae biro create job opportunities ne our youths. Gima kaeto kendo machielo wanyalo chako wadhi ng'iyo ahinya en rito alwora. Alwora no unyalo paro ni ndalo mane Wire Forest ne Wire Forest. Unyalo paro ka Kodera Forest ne Kodera Forest. Nyaka wabed ni wanyalo pidho yien kwe skunde waduto tete institutions waduto te, nyaka watim reforestation e gode waduto te mondo mi warit alwora no. Kaeto wang'iyo soil erosion, ni wanyalo stop soil erosion, kaeto watap water mora madhi e nam, kaeto watiyo godo mondo watim godo irrigation. Aparo ni mago ero ka watimo, kaeto wang'iyo trade and industry mabende iski, kaeto wanyalo chako wang'iyo godo chwech kod ngima gawacho ni makoro is culture, tourism, mabende wanyalo paro ni Homa Bay e kama ber ma wan gi Simbi Nyai Mageni, wan gi gode moko kuonde go mwanyalo keto kaka tourist attraction. Magi gi kaka diponi watimo, wabiro earn foreign exchange, kaeto wabedo joma nyalo loso pesa ne oganda gi. Ero kama na jatelo winyo maber, winjo tiendo mewacho kendo gombo min godo ne oganda gi ko duto mag Homa Bay County. Wacho ni kadiponi oyieri kaka gavana mondo tin jopenjo ma higni 60 ka gidhi osuptal kata ute thieth onge chudo moro amora, joma nitiere bo higni 10 ibiro thiedhu maonge kod chudo moro amora. Jatelo chako wacho pi mondo mi okel mondo mi weche mag tuoche machalo kaka kolera mago eko duto ogol oko. Weche mag somo winjo kendo uwuon gima jatelo wacho e weche gweko mag somo. Jatelo wacho ni ria winje kiwacho gima winjo ka an bendo mora ne adieri kane ogol namba kata kane iketo MPs jok mosetiyo kod omenda kata mwandu mag jopiny maber. Gima duong' oloyo ne jatelo ti kod mwandu mag jopiny maber ni bedo namba 2. Mokwongo chande bende ne ikawo namba. Maendi en gima ong'e kod oganda duto
iparo ni ang'o matimore Homa Bay momiyo weche mag mibadhi osebedo ka wachore ahinya. Waneno ka contractors nitiere kaka ng'anyo koni kod kocha, nyaka sama wuoyi kodi mabet piny ng'iri jok ma ochung'ne tayo weche mag thieth kata nurses nyaka sani bende nitiere e ng'anyo. Ang'o ma timore e system mar Homa Bay? Erokamano ahinya Jeff, adwa wacho ni mibadhi momako sirikand Uhuru moa malo nie jok mineno kwalogi chutho gin remnants mag Moi. Naparo ni ne gichamo kata kadipo ni ne gichamo remo moro mar mibadhi. To mibadhi unyalo paro ni President Obama nobiro e Kenya ka, Pope bende nobiro e Kenya ka. Obama, outgoing president of the US, nowuoyo kuom mibadhi. Nowacho ni mibadhi deny Kenyan youths 1.5 million jobs in a year. King'iyo higni abich, mibadhi mayo nyithindwa tije 1.5 kuom higni abich wadhi koso tije 7.5 kikao mibadhi no iduoke back e county ikao 1.5 million ipogu gi 47 counties chiegni kidhi e county kanyo tijidhi yudo ni mibadhi mantiere Nairobi kano odhi e county kaeto odhi odinai nyithindwa tije bende 31,000. So county ka county ma mibadhi ochope tije 31,000 onge nikech mibadhi. Ang'o miyo wacho kamano? Ka mibadhi ka koro bilion 18 odhi Homa Bay, to inyalo mana kwano bilion 2 ni motiyo. Bilion 16 kao ni bilion 6 odhi e msara, kati kao bilion 10 ipogo gi bilion 5.3 mar CDF mana wacho cha. Dongruok mane wadhi yudo kowuok e county government en diriyo mar CDF. To kadipo ni en diriyo mar CDF, to dongruok no onge. Mane ginomiyo contractors ok chul. Gitiyo to ok chul gi nikech mibadhi. Tije minyalo tim bende malong'o makoro ji nyalo timo ok nyal bedo. E iye kanyo jo contractors manosetiyo ma ok oyuchulgi, moko bende obedo Oxon, moko bende odhi hospital, olewe hospital, moko bende otho ni nikech ok nyal chulgi mondo gichul medical bills ne gin owuon. Kaeto tije nikech ng'amotimo mibadhi obiro wuok nogi kano pesa ne noero e ode kata odhi tiyo gi pesa ne no oko mar county no mondo pondi. Sama odhi otimo tije no oko kata odhi ogero ode moro kata odhi ong'iewo ode moro, to deny the local people from being empowered locally. To mano was the spirit of the constitution mar devolution. Nine wadwa keto devolution mondo wa empower jowa. Koro ka sama dipo ni wase deny the locals, kaka for example ni county mar Homa Bay no kao tender mar hatchery gimiyo Jakikuyu Nairobi ka omiyo wa 240 incubators at 500,015 per incubator. To ordinarily wang'eyo ni incubator achiel is about 70,000. What deny jowa tije maromo nade? Incubators gi okti. Kichake wakao okonyo welo thing miwacho ni nitiere ni miyo mine uso nyaka gini. Ka ok empower miyo mimiye pesa mondo lokre godo kane en gi guni achiel mar omena, to kawuono nyalo bedo gi guni ni 3-4 mar omena monyalo uso chakre okinyi nyaka saa 6 mar otieno. Guni achiel mar omena cha ema pod entiere godo mana onyalo uso to tieko saa 10 ka en odhi konye gang'o. To
bende nitiere value for money kuom okonyo welo no, kuom hatchery no. Ka watiyo gi 123,663,200 hatchery, to onge kata incubator achiel matiyo, en dok piny. Omiyo mibadhi no e gima oseduokowa wantiere kama wantiere. Doctors ok nyal chul, doctors ok nyal bedo facilitated, nikech a doctor nyalo tiyo ka nitiere tools, equipment. Onyalo tiyo to ka diponi dhi Homa Bay Referral Hospital, Homa Bay Referral Hospital doctors odhi a strike nikech onyisgi ni gibedo promoted. To gibedo promoted to pesa ma is attached to promotion gino okomigi olal ng'ato chamo. Inyalo paro ni ka diponi gibedo promoted timi pesa no mondo itim ang'owa mondo ikorko ket chunyi mayot mondo miti. To ka diponi a doctor odhi examine jatuo, nyaka yud gloves kata mana emergency tray. Ok diang a doctor dhi daktar dhi kaeto mulo jatuo gi lwete, examine jatuo gi lwete, nyaka ang' oyud gloves. Ka gloves ne ma onge nikech mibadhi, nikech iyudo ka ng'amochung' ne yedhe ka en chi jatelo mantiere kaunti achiel achiel, to embe en supplier mar yedhe e hospital achiel achiel. Ng'ato moro manono otese e iye kanyo, chiege bende nitiere kanyo ma bende ochako nono. Ka ere kaka diang' magi duto tetimre. Omiyo gima walak e Homa Bay County en proper leadership. En proper leadership. The person mantiere kanyo nenore ni okia gima timore, okia gimomiyo noyiere mondo bedo chief executive officer mondo mi oman Homa Bay. En ong'iyo ni project number 1 en chiemo, project mar 2 en Arambe. To Arambe ema nomiyo ne wakelo devolution mondo mi otiek Arambe kaeto watim ang'owa wadongre. To Raila Amolo Odinga ma prime minister no jokedo ni mondo mi wabedi ni wagugo ego Arambe mathindo go, nikech Arambe ok nyal evaluate, Arambe ok nyal audit. Koro kosekelnwa pesa, to pesa ni wa initiate a project, wa implement the project, kaeto wa evaluate the project, nito project ni ne wa initiate, wa implement go, kaeto o wabedo ni onyalo bedo gi impact in the lives of people. To mae gima osebedo kaka awachono. The chief executive officer ma Homa Bay ose launch projects karibu 200 mobedo launched te, to not even one mose take off. Not even one gin launched. Kendo yudo ni animal feeds obedo launched ero Kabunde kanyo machiegni gi paw ndege. To ka animal feeds iketo machiegni gi paw ndege, obiro attract tinga kata winy gini biro go ndege piny, ochung' ostol kanyo. Kigo to maize mill miwacho nitiere Gwase okwamo slab kanyo. Kichaki ng'iyo fishery department isani kori wacho ni rech achaini, to wane ma wantiere kama rech owinjore beni wagine. Wanyalo timo kata mana fish caging, wanyalo timo kata mana fish ponds kata wabedo gi rech mayako tos. Wang'i agriculture, onge gimoro iwacho ni oke nitiere dairy goat farming, nitiere gik moko machalo honey processing land, nitiere gik manobedo lunch, nitiere kia fishery kia ang'owa multi-million magi gika onge, nitiere solar multi-million kia ang'owa magi onge. Magi kama pesa jopiny osedhiye ma ok ber, nikech ka ng'ato nyisa nogo lam Akadongo nyaka Gende, Gendi Akadongo en kilomita 30.
according to design and cost mar that road, at most road no unjore beno se nyalo mana cost 450 million kolose e yo maber. To sani yor no chiegni osekalo gi chiegni billion achiel gi wiye. Ma the total amount manu unjore beni the bill the niti timo godo 205 kilometer road ne en 3.389 B. To kakoro less than 30 kilometer ema osekaw ceiling billion achiel nukta bicho city kare kilomita 200 gabich to kare biro kawa pesa di mondo mi otim. Omiyo me badhe no kai to bedo ni ng'ato moro ni oversight bende ok timnegi maber. Mane gino miyudo ka projects worth 1.088 B under gimiluongo ni Rapid Response Initiative mar 2014-2015 nyocha yewuoyo kawo pesa ne mopogo te 1.088 B mago emibadhi. Koro systems onge, there are no systems mwanyalo control godo mibadhi ma Homa Bay. Omiyo mibadhi ma Homa Bay wango Homa Bay. Omiyo wadwaro ni mondo ng'ato ka ng'ato ompi kata dhi omegi kikombe kata dhi omegi kijiko jomoko dhi omegi karaya mondo waol godo waol imagine mondo mi otho. Mamano en mana kipande kod kura. Omiyo aluongo am calling upon ja Homa Bay County mora mora mondo yud kipande gi kura mondo wawuoguru oko mondo wadho wago mondo wagol godo jomibadhi e Homa Bay kaeto wachak wagol godo jomibadhi man Nairobi ka ma en Uhuru kod Ruto machiegni king'iyo maber budgets mane wasebedo godo chakre higa 2008 nyaka higa 2013 e Grand Coalition Government ne pod ok wadhi ne pod ok wadhi beyond 1.2 trillion. To sama ne yewuoyi matindo ariyo gi birogi budget to suit to 2.1 trillion, 2.2 trillion, 2.3 trillion. Gimosetim malong'o gi this money onge. Koro mibadhi no omako Nairobi ka kato mibadhi ni omako gwengewa. Omiyo gima yo mwadhi golo godo mibadhi ni en ng'ato ka ng'ato mondo okaw kipande gi kura mondo wagol godo Uhuru gi Ruto maluka kato wachak wagolo godo jo mibadhi bende e kaunti gwenge. Erokamano ne jatelo kuom kawo thuolo mare kendo odiochieng' ma kawuono wuoyo kodwa e Lolwe TV kaka jaod bura ma Kasipul inyipi mon achiel kachiel weche mabende setimo ne oganda ma Kasipul kachiel kod chenro ma in godo ma kadiponi gi yieri kaka governor 2017 to ibiro timo negi giduto. Gone oganda wa Buriti. Aka thuolo ne mar gone jowinjwa erokamano kuom chiko itu mondo winji twak ma wantiere godo kuom mane wasetimo to gi plan ni mondo watim mondo mi walok ngima mar oganda waduto obed ni Siaya, obed ni Kisumo, obed ni Migori yie mondo ikaw kura. Kikaw kura jatelo marach mantiere buti kanyo no inyalo gole mage kura. Jatelo maber ma intiere godo kanyo no inyalo mana ritene gi kura. Wang'i policies ma jowa uso kaito wang'i ni mano ero emowinjore beni obed nguso ma wadhi nyalo goyo godo kura. Kaito wakwayo hawi maber ne nyithindo mibiro yudo duoko kawuono gi kiny ni mondo ka Nyasaye yie giyud duoko maber. Kaito kendo wachak wakwayo hawi maber noganda waduto mar jokanyanam ni kawuono wachako Christmas. To Christmas, ndalo Christmas weche jabedo ga ma ok beyo. Jomariembo uriembo maber, jomariembo pikipiki oriembo maber ni nikech giting'o ngima oganda wa e lwetgi. Mondo mi wabed mangima nyaka chopre wadhi wago kura e yo maber ne jatendwa Raila Amolo Odinga. Kaito wa support the party manifesto, the party
Erokamano jatelo agoni erokamano kuom kawo thuolo mari mar chopo kodwa e kuku mar wach. Maendi ne an Jafo Lomba kaka antiere kod jaod bura mar Kasipul moluor Oyugi Magwanga. Jomoko luonge ni Piacha. Nyingno ero une mung'eyo. Aparo ni dongruok manokelo emomiyo ochake ni Piacha. Uritu masano.